pipeline who get affected unnecessarily. Yeah. Lakini mothini nene nada hinya nyaka luore kod kwan mag jopuonjre duto ma bende nodonjo e form 1 e higa mar 2020 ne gin kwan moheo milion 1. Sani ka ne gitimo penj gin mana kwan mar 899 kende. Ipenjo ni chakre higa mar 2020 nyaka sani higni 4 mosekadho jopuonjre maromo 175 gin kanye. Erokamano Sharon. Mana kaka na wacho kane wachako twakne. Nitiere ng'ikruok e ministry mar education. Tam kaka sani wane tam 1. Ka nyithindo donjo, every school track attendance mar nyithindo mo enroll. This attendance magi track ok dong e school kende. Obedoga cascaded to other levels mag sirkal. Mamane mamiyo sirkal ng'eyo ni e higa 2024 marie namba mar nyithindo ma odonjo e klas 9. Koro ka ng'ato buok higa 2023 ni namba moro onge, nitiere laps nikech ka en the main aim mar education what track ga 3 things. What track enrollment mano ndikruok ma nyithindo ka gidonjo e school, then what track attendance biro gi every day, then what track transition. Those 3 things: enrollment, attendance gi transition. Koro dropout seche moko bedo kaka owadwa osewacho ka. With the 100% transition idwaro ni king'iye from a logical educational perspective odonjo in the sense ni nyathi moweyo school e class 8 gi ng'amo dhi mochopo e class 12 kata yudo the lowest grade e class 12 en gi a number of things mose gain by the time mochopo e class 12. Machielo king'iyo kaka nyithindwa manyiri gi ng'awo. Koro ka nyathi manyako oket ma o enroll e school tibiro yudo ka cases mag kaka early pregnancies dok piny nekech ma miyo gi at times kwa nekech kitambo chop class 12 ma en form 4 en nyathi ma hawi ga 17 kata 18 kata 19 kano donje school ka beto dek ahinya. Koro ma miyo bedo adult manyalo make decisions moko man gi tiende. Emomiyo this aspect ma transitioning was very key and important. To mana kaka owadwa wacho ka koteri a program in transited join form 1 to class 8 ka gik moko no emane ok donji. Ichopo kacha japuonj koro chako wacho content machalo linear progression analysis to simple English not amore gi koni. Koro yudo ka nyathi nyalo bet to wacho ni in as much as oyieni mondo a transit aneno kama dhi miya wich kuot maduong to o fall out, but that information owinjo bed somewhere ma is documented ma ok warit nyaka the last level. Mara dek ka lose wachni mane jatelo mane ochung' ne migao mar education ma osenindo Ngire Magoha no tima 100 transition ne waneno ko wuotho nyaka kata e gwenge machalo Kibra ogolo nyithindo to dhi. Ing'e ni enroll high school opogore gi sustaining mi nekech kawuono kikawa mitera mi indika school, for example ichulo school fee mara mar tam mokwongo pod adong gi terms adek mano terms 9 plus 2 and gi terms 11 to somo ok en fee kende, nitiere gik ma nyathini pod dwaro ma odhi konyre godo e yo mar school. Koro inyalo yudo ni yuto machuok to gi effect mar covid bende kaka no biro chako ohampa ma omayo jonyuol yore yuto gi livelihood nyalo contribute, but an in-depth study dwani mondo tim mondo mi oyud gini ta akwayo ni mondo kwa dhi mbele kaka sani wa track ma ministry oket systems ma every year they ging'eyo niya ne wandiko nyithindo makama from all levels, from preschool nyaka the highest level mar education ma ministry manage ka. Koro ging'eyo niya moth ne nika moth ni nango okobiro school o drop out o dhi e piny moro koso ang'o motimre. Koro that data should be very clear mondo mi ka wachopo e class 12 kata obed class 8 to wang'eyo ni ne wandiko namba makama to koro namba ni
one deficit ma out of this number ma wan godo manok wanyala account for koro this nonro number. ma kamano otime sikunde. Otime skunde. Nikech skunde bende mandiko kata na nyithindo gitimo ndikruok mag nyithinde penj. Yes.